Maindi en kinde makare, Maindi en chieng' mar kuk mar wach, mikelo ni kinde ka kinde koda ni Jeff Olombaka. Achiel ka chiel odiochieng' ma kawuono nitiere kod jalony e weche go mag yiero e pacho kaendi, mabende koro wadwa rango kaluwore kod kaka ne doho mamalo nosegolo duoko margi. Wadwa rango ni to ikruok mane ma IEBC nyalo bedo godo mondo mi gilos yiero manyien e kind Migosi Kenyatta kod Migosi Odinga e yo makare. Arwaki e studio. Erokamano Moso gando. Erokamano gana maluo. An Kennedy Osotwa. Wadwa discuss wach IEBC kaka pile. Wadwa make sure ni walero na maler mondo wange. Yes. Erokamano nya Ken nyisani to koro sani eri koro IEBC ne wacho ni girito duoko no ero mar doho mamalo mar Supreme. Ne oyudi ni commission ero ne oketho achiel ariyo adek kaini mabende nomiyo yiero ne ero kobedo maber. Iparo ni sani koro kama IEBC ochung'e en ang'o monego bed ni girango? Monday IEBC no second about 3 weeks ago. Yes. Ni makosa gino. Gima jotimore nyoro ni koro ler gi integrity skunde mano bedo onego bed ni giloso. Gima ipenjo no ng'o monego bed ni gitimo. One. Yes. Supreme Court, I don't know kanyo kora nyola wonge. Supreme Court is not a criminal court. Okonyal wacho ni Jeff nigi makosa. And an institutional court and a political court. And koro up to ngata maja Kenya ma feel today. Yes. Ne ka obedo ne transmission ne okotima maber. To kao ngato mane was concerned gi yono to tero e court to bedo chand. Already chairman Nyochako Act nyane no koriembo the head of ICT, the head of operations. Mano tiendeni already no seng'eyo ni makosa notimore and par ni there was a leaked document. Yes. Mane penjo Mr. Cheloba as the head of the secretariat. Yeah. Joma fall under secretariat gin jo operation. Gine jo mine no kata megwenka including ngama jo PO e kor gweng. Yeah. Ngano fall under Cheloba. So mateni ka mistake otimore go operation. In fact, ngama commission onego bed ni miyogi pesa from the budget ma gisegolo gi gimo onego bed ni gitimo. Kato nitiere commissioners mar in charge of every part. Koro sane onego bed ni ka nyose chakore ma heads nyose chakorol ma jomoko nyose riembe. Yeah. Onego roll forward. To ka gitamore, courts are still there, we can charge. Remember the criminal liability inyalo mana cow up to high court. You cannot go beyond it. Anyiso ni oganda wane okune gubedi kore gina moro ni giparo ni jong'ad bura mag doho mamalo ne nyalo wacho ni Ken Osotwa in gi makosa nego twei ng'ane mano ne ok. Supreme Court onge that. They don't have that. Yeah. They always give political decision. Like decision managing make 2013, that was a political one. Sani makoro no chuno mondo gi make election can only be nullified on two fronts. One on the numbers. Mamane mangeni jiungi yoga. Yes. And mane argument manyi kelo gojwa. Iwa kinde mathoth. Manyi kelo gojwa gi nyoki kata gi wakinde mag jojubini. But remember ni Maraga ondiko book ma wacho ni process matters. Yes. Yes. Ma book ma already UN nyado se commission in all of this kapo kinongo numbers. Wa wundre ni meda chiel plus a chiel tino nga parga chiel. Nito koro onego ben mani gine go take ma okungeda chiel to meda chiel nade. Because there must be a process marking. Mano meno ka kwano mi make secondary ok chiwe common marks. Because the answer you could be right in the answer, but you're very wrong. Process right. Yes. Yeah. The process Yeah. In the election laws, it has never been there. Nyaka koro nyocha wadoje 2013 ma orengo ginokelo gimone parliament mo change. Yes. Most of the lawyers now might not be alive to the fact the election laws have changed. Now process matters. Yeah. And gimanyo Maraga give for based the argument on nito kapo kinongo the numbers. Yes. How did you arrive at it? Yeah. Wajala japunyo makokwa class. Anjo ni kako time nyakarange ni kapo kwa wacho ni kodo Ombulu Abich. Ombulu Abich ge kiro na. Bende ngato chieu odhi oketo lwete gicha. Bende kose keto lwete machine ya bendo se fwenye ni Ken Osotwa. To Ken Osotwa bendo mi oboke kata kagi na beach bo mi. To bendo kia okago kia to be lute. Bolute. To koro se dobe okwane. To kose kwane. Yes. Olande na. Maiso ne process kanyo ero nyaka ne range ne ka process ra to koro result be oknyal bedo maber. Tine no kanjo kigo juang. Yes.
ilungo ni inge male ni you are wrong, Yeah. but you are dying to defend a wrong. And that's the problem with lawyers. Inge very well you are wrong, but you are dying to defend a wrong. Yeah, they are dying to defend a wrong. They cage to them, the end justifies the means. Yeah, ka onwango numbers. Yung onwango yokuru kiko page. Walanda la onwango numbers. Man of part of chick. Manti. And man home Maraga made it very clear. Yes. Niko chaku drugo the same. To give chaku nullify. Maiso ni saniri kalu record duko mabene no golu ko do ni kana winya mabere gi mane Maraga wacho ni sore ni yero mora mora ma Uganda bro chak be nya ka Uganda birangi ni to process chalo na. Yes. Jeff, IBC was not an event to the core. Anyalo pimo ni a scenario in Homa Bay. Yeah. And called Gesi Bagani. Ma presiding officers Majogwen. Yeah. Money go protect the interest Majogwen. Big Nicolo said carrying IBC to an opportunity of making money. Come here 10,000 form upload upogrege form of agents. Ingende ngamende no majadala majadala majo kawa IBC no yo kawa anda chelova. So matini mistake motime korwegcha. Mistake no. Hands up to the secretariat. Yes. Marotel Negichelo. But the cage, only go bending key change, then you take the responsibility. Yes. Yeah. Samagino the court. And let me tell you, it's very unfortunate Nico Poro, Nijo NASA, or make good their threat, Niki the court. To give the yellow mark or Kodakawadu, Kodakangami. Jao, didn't know you to Dalacha. He might get it very rough. Yeah. Getting a joke might interfere. Get a joke might interfere in the process. Yeah. They can dig deep to the polling station, according to Maina Kiai, what Maina Kioteleko. Quad back to the polling station, the whole opinion in the change. Yeah. Did they upload? Can they upload formally? Agenda in formally. In the non go pogre, Gimorono, Mano Mako job. The second person, Makoro Mako, and Namakoro. Ultimate transmission. The cage, the polling station go out there and Timo Gimote, tomato came out. Mano Bekoro mark at the constituency level. What they at county level. Nito ja constituency bro wajile an mana oro nenma. To ito Milano ni tomane. Kanyo emombe noka Chabukati koro ne bedo exonerated en kodi wacho no makosa. En Orlando gimote brade. Gimome to still ka system raj ka process raj gigitebero maraj to makoro en yude ni onge makosa ne Orlando gimomie ni do mane go be ni orango koso wach mar verifying Milando ni en ilagala ni kech koran koro an kan keno suto to aneja kom to kan koro gimoro moro ma Milando nano kangeni to gimomie ni bomia gimakare mane momeo Chebukati duoko gini ne Cheloba the kech in gik mimiage iyudo gi kanye. You understand? I mean, Jeff, ETO under me, he had a section. He killed a report. A report me kill on it. He would have yes. Are you the ABC? He will. To mind on the Kiam's kit. Manoni go be upload gig server Mara ABC. Only 2 forms were uploaded in the whole country. What happened to the rest? Even your kind of but then somebody Maria Moi Gojogite decided to sabotage the system. So Ngamani go produce Ngamati sabotage the system and the head of that particular section. Can't manager to angi HR and the head of operation and the accountant. Gimoti more within your department is you to explain. Keno broka yu maten kai to bro duga chel ka chel mo wadi mi ko cheno neri marko kumar wach kwarango wechi ko magi yero ka chel ko ekrok ni yero.
Kere maloro TV wacha kwa dwege thuolo mar ariyo maendi en kitendo mar kuku mar wach mantiere kod jalony wechego eko mag ICT mabende kinde malach osebedo katiyo kod duol mar IEBC. Achaka rwaki e studio. Ero kamane nyaken. Achaka rwaki kane wadhi e yuto mawacho ni sani rikoro nenore ni ka oganda dhi e yiero mora mora to process nyaka rangi. Mana kaka ne aneno ka Mwilu wacho ni kata kwan kane itime school te nyalo yudo ni oyo kwan irian max beach. Ng'ato koyudo answer to yudo adek maluwore ni method chande yudo process matino yudo kanyo. Ken nyisani to sani koro IEBC paro ni onego gibed gi ikruok machalo. Kenyo jo Kamwilu bero wacho ni oyo kane omiyo pesa mar jopiny ma en usuru ma jopiny choko. En gima ber mondo mi utine oganda tich maler ma itime dichiel. Once and for all wacho ni watime oler ji duto ji kode. Ng'amo yombo igonero kamano ni oyo wa congratulate iyo. Amolo wacho ni oyo yoba e process mane ber. Iparo ni mind be en gima IEBC ikore mar timo. Kiparo. Jeff, the last time aran kana kweru ne krok mar IEBC ma okon jopiny mano kikruok. And remember now actually sama ibedo funded the public. Yes. The public so transparency. And remember in the constitution, now it even talks about anything you consult the jopiny. IEBC has been closed. Musando used to talk. Yes. Kane gese eliminate Musando, koro dong nenga manyalo wuoyo kendo onge. Muhati mane koro ka okada. And Muhati never talked anyway. Nikech beluoro no seboe. Koro gima sani preparation ma IEBC onego bende timo. Yeah. Kiem sketch ge onego beni konowa kata gi change ge ka komando ge program ge ma gimilando kacha. Yes. Golo ni ma a oa kama. Yeah. The problem wabedo was ni sama ilando duoko. Giminiso ok en gima no lande. Nikech ok inyal neno ni to macha to a station man. Yes, yeah, that's true. And nikech ok inyal neno mane momene no ka by sa chiel kata by sa pagare. Already duoko se chako donjo. And maintain a particular and then a very simple mathematics. Yes. A very simple mathematics. Gimade term about Gogora straight line. Very simple. It will keep on constant. Yes. Yeah. I know another. Tami would that formula to say my goal. It according to me and to cook my numbers. Okay, to it will maintain the 11% difference between these two. Jeff kan ja IEBC ka wono ni. Kai to ne kinso kana ni to ma obiro ni waka. Waka. To waka wabua ikato waka bocho kwa ngene to waka. And maneta. Eno medore ame. Maneta. Nikech ka konyisi no waka. Yes. Matini ni koro ngamone en ngama ni boardroom. Ngama inone work behind the scenes. And the public you cannot work behind the scenes. Yeah. Eno mongeo ni figures ma feed ka indi ni waka. Wakanye. Ito kingeyo. And my mom kanye. So ni ma indi bide ngato kinyal penjo ni oyo. Wacho ne ka wabua ino work 41,000. Yes. Ne 29. Yes. Koro kinyal penjo kitikia. Okinyal penjo. Nikichikia. Yeah. Two, and mane momene no ka ngeyo what they did. Mambo minyogi tamre ya osaba. And remember, Jeff, I say way about the server car for a very long time. And I'm still talking about it. Sama inge maleni you mess the system. Uge kadianga yindi kendo ni you come and check the server. Neke chibiro nwango giba pokle nana nyakanene. Yoro ja winjo ka koro giloko re sama koro yo jigore. Ma koro gikelo ji mondo gifwenyo late ni kare ji nyalo ndabana. Ba koro gikelo ji mondo ndabana. Ko wacha mondo okwan kora. Jeff ni yao a ballot box. Yeah. Gimade duang kanyo de buogi. A very good example. But my direct constituency lawyer last year. Last year but one. About 2 years ago. But I give my POs table inside those ballot boxes. They get that ballot box will go be seal. Yeah. And that seal will go be an agent of a political party kawe to make a pay. Kilore. Because a lori ongi ngamayawe kendo kote mayawe. Okoni go be ngato kendo chakoda kendo ne yawe. To samoro samakoro ne yaoge inongone the seal manyo ngato ndiko ni mokelo ni I was there. Yes. Mama gimenyo ngato ndiko ni mokelo ni mai the seal ja opogore gigi michake dongo kendo kacha. What means is ninga not emenda fia kode gigi nyalo twiji mangeny. Yeah. To samoro ka Kiemski to se fulo ni there is a mistake. Yes. Most of when there is a mistake. It is very bad for IEBC to be in denial. They need to accept. Yeah. They go. They get credible people that can help them. Kum kijende manyo se golka.
macha to iluongo ni ogol rech matino. Kech rech maduong' nyaka ne ng'e gima ne dhi mbele. Sama ne ikawo password mar chairman timiyo a Jubilee agent Babasi Wojinga Kasani nikech koro yen gima before the public. I said about Chirchir here. Yes. And I told you mani kwera na welumo jengato dogo kore nendo kuwokelela. I talked about Chirchir. Onge kampanya ngala ngoga Chirchir ngama understand those systems and Chirchir. And I understand. And I understand him. And I told you now nanda wanenda dala wa maya the former MP and all of them now were on the same side. Gigi nyaka no ngama understand those systems. Yeah. Maiso ni gigi ki nyaka gima neno reka india ni ombulu ni nyala time eyo maler. Nyaka bila kuri church ni mo. Inyalo time eyo maler. To ni winjo go maraga wacho. Elections should not be life and death. Yes. Okoningo kill some unwarranted appetite. Moro mangato nigo ni koro the end justifies the means. Yes. Yeah. Uhuru meka uono ne nika gedege Raila on one election maler Raila no se yombe na se be statistics kata sane and mane mo me no ka gitetea mondo kick change na Chebukati because that is the only route Cheloba kick change Cheloba because that's the only route mapod nyalo influence what will happen. Ni neno makama wadhi ni rio itamacho ni kapod Cheloba ni tire to pod wanyalo bedo mana kod ngikro to Jeff magi movias joluoa magi movias muneno nyithi luo mano apply ne tich mar bedo RO be no mege ne okomege ineno ka en Jakalenjin from right to left ka ko Jakalenjin nyako bedo wat Jakalenjin ami example mabe anyalo kwano nigi tegin Jakalenjin tag and mage mano wacho ne Jakom tangu gini nikech gima ne jogi timo ni they were now giketo on a set system in a line to protect their votes. So jawabe no oro application bene giro kwayo mondo migi tijegi kata mabedo kade nati benda bima bedo namba 2 in the whole country. The check has sent notice. Now community now community and very many more. Nikech one okwa influence ne nyethewa gito to giketo ji strategically ni ngama ni karachuonyo en nga ngama ni gembe en nga adibro no ni en Ruto en Kepyagon to kene ni arrows hotel koro wadhi nyime ni ndere gide gase ka wawe nyime ka wawe weche mag arrows ni sani ripoti go koro nyiswa ni to IEBC kachiel kod wan kaka jo Kenya yiro koro seketi ni dalika paro kod abiyo ni tinde dwaro mapon nasa dwaro kod kwacha ma okoro ne madonje in ngama olonye weche mag ICT geki nyisa ni to ogando bed kod geno mane kalore kod kaka ne do wacho be ni paro ni IEBC oikore ne sane gide timo yiro maler mondo mi mwandu mar jo piny ma taxpayers money otigo de maler mondo wachi ni oyo yiro ma Kenya otim maber kuro kite tenge ngama loyo ngama lolo ami kendo scenario mantie. Yes. Wadoke yero IBC okenyo nasa kende international community kuro go back kuro ge wacho ni there must be changes within the secretariat of IBC. Some commissioners are also concerned in a particular must equally change. Man within the international community gimanyo nasa wacho kongo cha na nasa fair na it was a fight between Jubilee and nasa udugo bedo kora reality to everyone and jite koro nene preparation ba jo IBC nyaka koro bedo godo Jeff mama ingi mo wacho these systems must be run openly they must be run openly ning very well ne kama gima andewa to ma gima ne jogo on the ground kwa senyo ne ma gima de no ma ne gima ne jogo on the ground to ma ne gima wanyiso to unjo media yitamo unango because media is equal stakeholders and they are equal observer on the same. How come media was never involved? Remember ninga milungo ne Bashara mawon Royal Media no actually pro market nya winjo ko wacho kendo ni kabe evidence men godo edo rito mane mondo gidi oloki kendo kore koter ji kod nikech one thing the media must be told very well nikech media at the eye of the public in a witness ne anti na mako mai gima na mako tino ka media be ngi ma giloro dagi mondo kik fwen ngi paro ni gidi ok fwenyore and gima nyisi ni people change such a biro nasa no the court
nasa kose dhi court ka kodo make judgment kendo koro Iyo wacho ni court rach wabro change Kore tamo wacho ni media nyaka procedure. owene thuolo mondo gi participate fully Yes. e yiero madini. Kaka notimore 2017. Erokamano. What did media do in 2017? They were involved in every polling station. They will tell you. Erokamano nyaka. Maa Siguru polling station, maa Nyakembe polling station, ng'ado ng'oma. Erokamano Ken Osutwa kuom paro machalo kamano. Obro chako yudo thuolo mondo mi owuo thuolo ok ni marwa thuolo dhi mathoth ahinya. Obro chako duogo mondo mwarangi ni to wach ni biro chopo kanye kapok wachopo odiochieng' mar yiero mabende oketi kod IEBC. Adwani erokamano kuom chopo. Erokamano. Ore to masani anje follow mbaka ka ukelo. Erokamano.